Jiwacho kendo idoke mbaka ni kaka wakalo gi Lydia nende ni jibe kalo shida kamanyo tich mane gima timore kar ka kendo mage paro mantiere kar kara ni mana ikawo ote moko kago ma iwinjo ma ineno mondo mi iduok gi ane kama mana dieri mar wach mantiere county kacha awacho ton Cleophas ni Iyudo ka nitie gimiluongo ni bad manners mane wakawo ma watere counties. Mokwongo en kaka jaote wacho ni janeno wacho ni ukabila ni kata kwede e yo ma ng'ato wuok e dhot moro Iyudo ka osedonjo e counties wa to odhi bedo marach e counties wa nikech koro e counties wa yes nitie ukabila lakini koro jirango ni to wuok e dhot mane wan joluo to en jaluo ma dong iwinjo ka joluo pe tinde luongre ma a south ma a north dong isewinjo gik makamago ni kidhi manyo tich Kisumu tipenye to jaluo central kozi jaluo south ija south iwinjo ka gik mamago koro kosedonjo to en wach mak ber especially one jonagi counties wa paro ni kalure gi nonro mi kete wang jowi ka moa NCIC adwa penjo nikech neno ka nonro ogolo atamalo kalure gi akwede mag dhoudi kendo akwede mag chwech yore mek chwech kendo akwede yore mek ng'ol to nonro paro ni be oripo ben miwa kalure gi akwede meg higni nikech Iyudo ni youth be kalo mang'eny ka gidhi manyo tich mama wacho ka ni nyithindwa kalo gikale mang'eny manyiso ni nyithindwa kaka youth young women Siaya county wa awinjo ka mama wacho ni nitie kuond midhi to nitie joma take advantage ni miyo ni mine ni nyaka gitim gik moko kodi kokiyudo tich gik makamagi e gik ma wasewacho ni nitie employment procedures mane County Public Service Board Iyudo ka team application ni Cleophas to application ni a committee mabedo maneno application vet application oripo bed ni rango application kalure gi nyalo ma application ni oketo Iyudo ni experience ng'ato nigo Iyudo ni qualification ng'ato nigo Iyudo ni omit qualifications lakini tich ok miye nikech en ja south kata ja central mano tich kata en jakano